Ng'ol pod yudo pek e yore mag somo nikech nok mag skunde mar jogo mong'ol ka bende giywaga kweda e kind oganda. Jojuma miyowa mathoth ewi midhiero majuko jomong'ol ahinya e kaunti ma Migori. Akweda kaachiel kod pek mayudo somo gin moko kuom midhieche bende jogo modak kod ng'ol pod kale e kaunti ma Migori. Mago thiro lek mathoth jogo modak kod ng'ol, ka moko kuom jogo modak kod ng'ol to bende osekalo hingagi kendo osego okang' mar temo chopo lek margi e ngima. Margaret Ajiema mawuok e gweng' mar Osinge Sub-County ma Suna East modak kod ng'ol en achiel kuom jogo modak kod ng'ol ma osekalie kweda yudo pek mar somo kod midhieche mamoko. Kata kamano osetemo kedo kod midhiechegi. Kupitia dhuluma ya kijinsia, sisi kama walemavu watu wanatudharau, wanaona hawa hawafai. Bang' ka janyuol men mingi obende ne osetho, ne orem tere sikul nikech ng'ol mare, ka en to ne entie kod gombo mar somo. Ajiema wuon ne ochako wuoth mar manyo somo en owuon, kata bende ne entie kod pek mopogore opogore ma oting'o wuoth kodhi e sikul nikech entie kod ng'ol e tiende kaachiel kod lwetene. Alafu vile niliendelea kugrow, si kuanza shule mapema. Wazazi walikuwa wanaona shule iko mbali, na mimi mwenyewe nikaona hapana, hii yenye imekuja karibu hii nitoke tu niende. Nikaenda, nilikuwa nasari, nikaenda mwaka moja nikapita, wakaniambia niende class 1. Ikakuwa imeshindikana tena, bado class 1 shule iko mbali. Nikaenda, nikarudia tena nikapita. Sasa vile nilipita, nikaamua tu hata kama ni mbali, nitaenda shule. Lek mare ma somo kata kamano ochung' bang' timo klas 12 nikech obok mare mar klas 12 nyaka sani koro pok oyudo nikech ok ne otieko chulo omenda mar somo e skul mane osome. E seche moito ni chieng' moro lek mare mar somo nyaka kama odwaro biro chopo kare, Ajiema sani manyo nweng'o e yore mopogore opogore mondo koro pidh nyithindgi 3 ma bende ne odong' godo bang' min-gi ne wito ngimane higni 3 mokalo. Mimi ndio mkubwa, sasa inabidi nitafute vile naweza saidia wengine wananifuata nyuma. Nikech ne oneno ka kwech ok nyal konye rito nyithindgi 3 ma bende koro weye godo, Ajiema ochako wala mar loso sabun kende ma koro uso ka bende mae motiyo godo e pidho nyithindgi kaachiel kod chulo omenda mar somo ne nyithindgi. Ikifika saa ya kutengeneza hii sabuni, madada zangu wananiendea maji na koroga nayo. Alafu baadaye nabeba naleta town na kuja nauza, ili napata vile naweza nunua chakula. Kata bende yudo omenda mathin ka okalo kuom ohand sabun mondo ritgo nyithindgi, Ajiema wacho ni pod okalie kweda e kinde motimo ohandni. Owacho ni yudo ka jariemb apiko ma koro nyalo yie mondo koro ting'e ka tere mondo dhi us sabun ok yot, ka owacho ni ma jariemb apiko mathin ema osebedo ka neno ni oruma kendo nyalo ting'e ka tere mondo dhi ohande. Ni kama naona tu anakubeba bure na unamlipa pesa. Sasa alafu anakupita tu, hata ukisimamisha pikipiki wanakupita tu. Lakini kuna wengine wa huruma wanakubali kukupeleka. Kienda nauza hata shilingi 700. Saa zingine kama sijauza vizuri napata shilingi 500. Saa zingine nikienda wakati wa mvua kukinyesha hakuna kuuza. Rawera ni bende koro nitie kod pek mar wuoth nikech ndiga ma jogo mong'ol ma entiere godo en mano min owuon ok onyal tiyo godo ka ok okonye. Wheelchair ya kusukumwa, lakini watoto wetu kama wako kama wameenda shule nakosa mtu wa kunisukuma. Sasa nilikuwa naomba nipate ile ya stima yenye najiendesha peke yake. George Juma, Ramogi TV, Migori.